Bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya yango ni gidhi luwo ling'any mag chike mar manyo ratiro kaluwore kod duoko mar ombulu mane oyangie William Ruto kaka jaloch. Ikruok koro chakore e doho poni ibiro chwal ng'ur makwedo duoko mar ombuluno. E doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi, chenro koro chakore. Apisa mag obila ne obedo kod romo mokwongo mar keto kare kaka gibiro keto arita e alwora mar dohono kod ei agola ma igeno ni ibiro winjie bura poni ochwal ng'ur e doho. Kotelnegi kod komandant mar obila mang'iyo weche mag doho Lazarus Opicho, obilago omi chik mar biro keto wang' ma ok diemre e kinde ma iwinjo bura ma ilieko ochwal e doho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Kaluwore kod Opicho, onge ng'ato ang'ata ma ok bi nywande bura ma ibiro yiene donjo e doho poni ochwal ng'ur e doho. Ei agola ma joyal buche 7 mag doho maduong' mogik ma winjo bura motenore koda duoko mar ombulu mar jatend piny biro bede, kombe oseiki. Kata kamano, mana okinde kod joyal buche kende ema ibiro yienegi donjo e agolano ka obila mani kod lemo mamalo ibiro keti e dhoot mar neno ni mana joma opuodhi kende ema oyienegi donjo. Burano igeno winji kendo ng'adi kod joyal buche 7 mag doho mamalo mogik kotelnegi kod ogai mar doho maduong' Martha Koome. Martha Koome ne oyier kaka ogai mar doho e higa mar 2021 kendo bedo ogai mar 3 mar doho e bwo katiba manyien mane oganda jo Kenya opuodho e higa mar 2010. Koome ma bende miyo mokwongo e lemono thurka biro chwo kom e bura mare mokwongo makwedo yiero mar jatend piny Kenya kaka ogai mar doho poni ochwal ng'ur e doho. Philomena Mwilu ma en jalup ogai mar doho kendo mani kod lony mar arieya kaka jayal buche e doho mamalo biro kelo lony mare e burano bang' bura maket kod mano ma higa mag 2017 kama ne giwito loch mar Uhuru Kenyatta bang' ng'ur manochwal kod kweth mar NASA. Burano bende ibiro bede kod jayal buche Smokin Wanjala ma osebedo e dohono chakre 2011 kama dhi bedo bura mare mar 3 motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny bang' mano manomaki higa mar 2013 kod 2017 ka e bura mag 2017 ne ogoyo ombulu mar wito oko loch mar Uhuru Kenyatta mana machal kod jayal buche machielo Isaac Lenaola ma bende ne ogo ombulu ka othir kod loch mar Uhuru Kenyatta e kinde bura mag 2017. Jayal buche Mohamed Ibrahim ma bende en achiel kuom joyal buche mokwongo e doho maduong' mogik Supreme Court igeno ni dhi kelo lony mare e burano kata obedo ni ne ok ogo ombulu e kinde bura mag 2017 ka Njoki Ndung'u mane osiro loch mar Uhuru Kenyatta e bura mane joriwruok mar NASA ochwalo e doho bende dhi chwo kom e burano. Gi lony mare mar higni 34 kaka jayal buche, William Ouko mane ogwel e dohono e higa mar 2021 bende en achiel kuom joyal buche mabiro winjo kendo piedho neno ma ibiro chwal e nyim doho gi kweth mabiro mako bura makwedo loch mar William Ruto kaka jaloch e yiero mar tend piny.